Nairobi, weche mag siasa pod iluwa kirango kanyo kaunti ma Nairobi, romo makamano chalo nade, jotelo mage mosechopo kanyo, mage mwageno ne dhi chopo, to ote magi dhi bedo mage odiochieng' ma kawuono. Miwane chal mar wach ka intiere ka romo no mar KICC bore Nairobi ka. Erokamano Cleophas wuod Kisumu. Wasewuok e gwenge mag Hoho mar Okak kendo sani koro wago touch e kaunti ma Nairobi e karomo mar Bomas, karomo mar KICC. Odiochieng' ma kawuono mae romo mar ariyo mar jotelo duto mane oyier kod otiko mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ka gitimo romo odiochieng' ma kawuono mar poro wach kendo kolo riwruok margi kaka yo mar timo ikrok motelo ne okang' ma riwruok margi nyalo kawo mar dhi e doho po ne gidhi e doho mar atero ng'ur margi e wi yiero mar tend piny mane oland kod jatend IBC Wafula Chebukati. Nyaka sani jo od bura, governors, senators kaachiel kod jotend wakeini mopogore opogore osemolo kakae ka moko kuomgi pod medo molo. Gima pok wang'eyo en ni to jatend riwruok mar Azimio, ogai mar Azimio Raila Odinga, jalupne Martha Karua kata jatend Wiper Kalonzo Musyoka ng'ano e kindgi madhi tayo romo ma kawuono. Kata kamano gima wang'eyo en ni jotelo duto ma oyier kod otiko mar riwruok mar Azimio la Umoja romo ka odiochieng' ma kawuono. Ka romo ni gima gidhi wacho kata gima gidhi twak e wiye pok wang'eyo ahinya ka jofwamb weche ni to ang'o ma gidhi twak e wiye. Kata kamano wagoyo tach kendo waketo itwa mar winjo ni to ang'o ma gidhi twak kendo ng'iso jopiny. Kapok wadhi mabor, an koda moko kuom jotelo ma bende no oyier kod otiko mar Azimio ma bende oseyuoro kakae, gibiro nyiso wan to gin ka jotelo mag Azimio ang'o ma gigeno ni dhi twakie e romo ma kawuono. An kod ja od bura ma Awendo Mr. Owino madhina lero nwanto en kaka ja od bura ma Awendo, en ang'o ma ogeno ni gidhi twakie odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya, erokamano. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mar duoko chiwo puoch gi pak ne oganda mar Onagi kuom wuok oko tarik 9 dwe mar 8 magidhi magigoyo ombuchgi kar nyalo kendo ne gitimo yiero gi kwe mogik sama koro wachopeni ma duoko wuok. Adwa mana nyiso jowa ni wan ka kawuono gik mwadhi wacho agenda ibimiwa gi jotelo ma pod biro, to gima ng'eyo ni gin wechewa mana mag housekeeping. Wadwa romo kaka joma nyoyier gi ticket mag Azimio, wane ni wan ji adi mondo wang'e ni to going forward ang'o ma wadwa dhi timo kaka oganda kata kaka jo anyuola kata family mar Azimio. To gima danyis jowa maduong' sama wawuoye ni ka ok awacho details mag gik midhi wach ka en ni akwayo na ng'eyo ni chunji lit kabisa kata an mara lit nyowuoyo, to kik wadhi e weche mang'eny kata mag tulo. Wabedura beda gi kwe kendo adwa jiwo gi ni geno pod nitie gik ma pod timore ma wapango timo kaka jogogo mag jo Azimio, to kendo ibinyisgi to mana kaka jatendwa nyoro osewacho ni odhi luwo katiba kata odagi duoko mag yiero kendo wacho no dhi tiyo gi chike manie i katiba mondo wayud ratichwa. Akwa jowano beda mos, kik ng'ato keth gir ng'ato, kik ng'ato keth gire, waritura irita nikech geno pod nitie gik mang'eny mabeyo pod biro. Bende nitie thuolo ni seche moko udhi twak e wi telo mar od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate e wi kaka udhi tayo chenro mag we od bura mar Senate kod mar mamalo? Ok adwa preempt gik mibi wach kata ageno ni mane momiyo wacho ni wan gi weche mag housekeeping. Ok adwa wacho gik midhi wacho e kuro details ubro winjo, but ang'eyo ni wan kaka nyuola mag Azimio nitie gigewa mang'eny mwadhi wacho kaka joma oyier kendo kaka ing'eyo ni wang'eny moloyo kata joka. So wan gi